Medruok e nengo modhi nyamburko e chiro mag pinje maoko kama Kenya nyiewe modhigo koro kelo luoro ni jo Kenya nyalo medo winjo pek e nyiewo mwandu go e jumani. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, medruok e nengo mauta koro nyalo rucho yot mane osechako neno kod lwar e nengo chiemo e dweni. Wuok tich jumani, duol mochung' ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima EPRA biro lando nengo mag modhi nyamburko ma ibiro tigo nyaka dwe mar 9. Nengo mar Brent crude kaachiel kod osuru ma ijuogo ewi mwanduno ema biro yango nengo mar diesel, petrol kod mauta mar taya. Kata kamano, Brent crude ma Kenya tiyogo e nyiewo modhigo ne ochopo $87.5 kama pok ne ochopoe chakore tarik 27 dwe mar 1 higani. E lendo mar dwe mokalo, nengo mar Brent ne en $84.1. En $84.1. Okang' mane omiyo EPRA oduoko mana nengo petrol piny kod otonglo 8 kende, ka nengo mar diesel kod mauta mar taya to ne ok oloki. Medruok kod chiegni $4 e nengo mar mauta e chiche maoko koro kelo luoro ni petrol masani uso siling 194.6 e boma ma Nairobi, siling 194 gi Simon Kisumu, Siaya siling 194.8, Homa Bay 195.4, ka jo Migori nyiewe siling 196.3 nyalo medo idho jumani. Nengo mwandugo ne oidho e pinje maoko bang' jonyiewo medo dwaro maggi mag tiyo kod mauta, ka kembe malosogi bende ne oduoko piny mauta ma ginyayo e thuolo ma kamano. Medruok e nengo modhi nyamburko dwe mokalo bende ne omedo pek mar dhi wuoth kod 40%, kamano mar teko stima bende oidho kod 40%. Mano kaluwore kod kwan mane ogol kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Pek mar ngima mane KNBS olando ni noselwar nyaka 7.9 nikech chakruok mar kinde keyo koro nyalo idho kendo ponono ni nengo mag modhi nyamburko oidho nikech kembe maloso mwandu duto jamedo nengo ka nengo modhi oidho. EPRA bende pod nie nyim doho kuom medo osuru mar VAT ma ijuogo ewi mwandugo kata bang' doho golo chik ni mondo kik osuru no medi. Gima koro dong' en neno kaka EPRA biro jiwo kata ketho chal mar pek ngima gi lendo ma nyaka gitim kapok ochopo saa 6 mar otieno chieng' wuok tich. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi.